Erokamano nyakwara mogi kuom kete Ramogi TV mbakoromo iwacha wacha chakore gi sani twak kachiel kod weche manyien matero wa nyaka rom saa 7 mar odiechieng'. Kamoro mora ma intie nyakwara mogi thuolo ni kane chako gi Ramogi Okinyi wa teri nyime kawami mago matimore gi sani kachiel kod twak mabende mulo ngimani mi bedo kod ng'eyo ni to piny orie kama chalo nade ginang'o gini munjo bed ne timo to jomagi mani kod ting' mar timogi kaduoko bende wamanyo ne gigo masamoro gin penjo mawuok kuom nyakwara Ramogi Jwang'. Okinyi matinende ni karo nyango ni arwakini machiegni nyinga en George Abati. Iwacha wacha chakore to wachako kod weche manyien. Jatend migawo mar thieth Aden Duale oyango ni piny Kenya oseduoko chien landruok mar tuo mar kahera kod 45% ka thoe bende osedok piny kod 68%. Duale ma oloso e romo mar ringo odiechieng' mar tuo kahera ma obagi e mbalariany ma Nairobi osingo ni sirikal biro dhi nyime kod tiyo kanyakla kod migepe mamoko e duoko chien landruok mag kahera ma en achiel kuom tuoche manego jo Kenya mathoth. Kamano bende Duale olero ni gisemedo masinde ma itiyo godo e pimo kahera kendo rido okang' maneno ni joma yudo tuono kolande tuono kadhi kuom joma moko. Ladies and gentlemen, ending TB will not be achieved through medical intervention alone. TB is driven by poverty, TB is driven by overcrowding, malnutrition, and environmental exposure. And our response must therefore be very comprehensive. Ending TB requires a coordinated, a whole-of-government response that addresses both the medical and the social drivers of the disease. We as government are strengthening efforts across sectors to improve the living conditions, enhance nutrition, promote safe and healthy environment, and expand access to screening and care in high-risk settings and workplace. And I want to ask the leadership of Nairobi County, they must take the health sector very seriously.